Kwa Biblia ya Yeremia angwen nne kwa Matendo apar kod angwen haya ndogo 14. kisesome Ukishasoma soma ya Jerusalem ywe chunyi kudu richo ae mundo kui apana namasomo nego yude microphone mwenye anasoma mngempa ilo kupasa sauti. ya Jerusalem ywe chunyi mundo richo ae mundo kui weche maricho miparo lusiki chunyi nyaka karango full stop a question mark nimal duol moro nitie malando wa nyaka Adan miyo nyisuricho mantie nyaka agode Efraim wegi kanyo Wachilia na hapo achiwori machielo na kusongeza wengine. Yohana achiel Yohana 1 asongo gikoni nikech bishop ok nyala kacha duo koni nimesonga na huku maana askofu hawezi toka huku kurudi huku. Yohana achiel Matendo apar gachiel Yohana 1 mstari wa 11 wacho niya nobiro ir gige to joge ne okorwake giduto manorwake nomiyogi teko mondo gibed nyithind Nyasaye. wegi kanyo Wachilia na hapo soma ne machielo soma tena ingine. akwayo mondo som na Zaburi Naomba unisomee kitabu cha Zaburi 105 105 kwa Matendo apar gariyo haya ndogo 12 kati chikri machielo alafu utaruka kwingine nikech sa orumo maana muda imeisha. en wach monego wuoye Ni neno ingefaa tuongelee. kod thuolo malach som Zaburi 105 Matendo apar kod ariyo wacho niya kane karombgi ne mana ji manok nok gilala kendo ne gin jodak 14 Matendo 14 ndogo ok nuyie ng'at moro timonegi marach nokwero ruodhi nikech gin 15 som owacho niya kik umulo joga mowir gi mo kendo kik utim ni jonabi maga marach. waweya. God bless you, man of God. Amen. Nyasaye mondo gwedhi. Amen, ubarikiwe sana. Achung' kuom dakika matin. Basi nimesimama hapa kwa muda mfupi sana. Aparo ni nikech saa monego achake to osekalo. Nadhani ni kwa sababu muda niliokuwa nisimame hapa umepita. Amor nikech ok adwa wuoyo kuom hata adwa wuoyo kuom Nyasaye moyienwa mondo wayudre ka. Nimefurahi kwa sababu sitanena juu yangu bali nitasema juu ya Mungu aliyetupa kibali kuwa hapa. Chunya ochako bedo gi mor malach. Moyoni nimepata furaha zaidi. Nikech nyaka nadonj ka. Ni kwa sababu tangu nifike hapa asewinjo weche Nyasaye. Tayari nimesikia maneno ya Mungu. Kochakore nyoro gokinyi. Tangu jana asubuhi na donja yudo ka minwa Manyaroganga puonjo. Niliwasili nikapata mama wetu binti Oganga anafundisha. Na winjo kuma wach nogike. Nikasikia mahali ujumbe ulifika. Kata ka abedo ka gokinyi na hata nilipokaa hapa wakati wa asubuhi awinjo kuma wach Nyasaye ugike. Vile vile nilisikia mahali neno la Mungu limefikia. Asomo mumbe moko. Basi nimesoma baadhi ya maandiko kaluwore kod weche manapo ka Nyasaye mulo go chunya.
kulingana na yale ambayo Mungu aliguza nayo moyo wangu. Nyasaye ugwedh jaduong' Samuel Osunga majapuonj. Mungu ambariki mzee Samuel Osunga ambaye ni mwalimu. Ene wan kode jirani Otieno kwa yweyo kuma ne waywe. Yeye tumekuwa naye majirani kule mahali pa kupumzikia. Mak mana wach mane Nyasaye omulogo chunya ne okawachone. Ila ujumbe ambao Mungu anigusa nalo moyo wangu sikumweleza. Kata kana lemo chake kapsa par gi dakika moko kuno. Hata nilipokuwa nikiomba alfajiri saa 10 na madakika, to Nyasaye nong'isa gimomiyo chokruogno nika. Mungu alinionyesha sababu ya mkutano huu kuwa hapa. Omiya mor ne wayudore kama ber. Basi ndio maana nimefurahi sana kwa kuwa tumekutana mahala pazuri. Adwa ni nyis jabathi ni yudori kama ber. Basi ningependa ukamweleze jirani kwamba upo mahala pazuri sana. Joyalo nyalo bedo joneno nina awachonegi. Watumishi wa Mungu wanaweza kuwa washuhudaji kwamba niliwaambia thuolo machien kanyo kane wane lamo piny Sigotika. Kwa nafasi hapa nyuma tulipokuwa katika maombi hapa Sigoti, na wacho ni Nyasaye mawanie nyime. Nilisema kwamba huyu Mungu tuliye mbele zake ene mooro wako golo wakajiwe tijegi mopogore opogore. Ni yeye ametutuma ikiwa sisi tumeacha kazi zetu mbalimbali. Awinjo kajati Nyasaye udo weti uwe kama lomu. Nilisikia mtumishi wa Mungu mwana witi hapa amezungumzia kwa kina. Na chaka wacho ni wang chokruogni Nyasaye elonwa ni jasigu nyoche okdware. Nikasema kwamba mkutano huu mwadui hakupenda. To osebiro mondo mi ores kanisa. Lakini umefika hapa ili kukomboa kanisa. Kuradwa ni monibedi ge chirne kiyudorie chokruogni to onge gime biro bai ka ok Nyasaye otimo. Kwa hiyo pata ujasiri kwamba iwapo umefika kwa mkutano huu hamna jambo ambalo litakupita pasina Mungu kutenda. Awinjo kata kachunka tawinjo kangi chir nini tiere gima Nyasaye onego bede timo. Katika hisia hapa nimesimama kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu atalitenda. Asomo wach moro mondikie muma mar Yohana. Nimesoma katika kitabu cha Yohana. To mumano wacho ni nobiro iri gige. Andiko hilo lasema kwamba alikuja kwa walio wake. Kainka ukiwa hapa dwani nge ni in mar Nyasaye. Basi ujue kwamba wewe wa Mungu. Dwani nge ni in mar Nyasaye. Upate kujua kwamba wewe ni wake Mungu. Kendo kata kanitie jal makwiri ni okin mar Nyasaye kwere ni in mar Nyasaye. Tane wapo kuna yule anayekwambia wewe si wa Mungu, basi mwambie mimi ni wa Mungu. Awuoyo gi chir nikech okane kanitie na manyalo chwe dhano ka ok Nyasaye. Nasema hivi kwa ujasiri kwa sababu hakuna yule atakayeweza kumuumba mwanadamu pasipo Mungu. Kawan kata wani nyim jachwech. Tukiwa hapa tuko mbele zake muumba. Mano be momiyo chir lima nikech an mar Nyasaye okan mar jasigu. Na ndiyo maana nina ujasiri kwa sababu mimi ni wa Mungu na si wa mwadui. Muma wacho ni nobiro iri gige. Basi andiko lasema alikuja kwa walio wake. Wach mane Nyasaye wachona. Jambo ambalo Mungu alinieleza. Nokona ni oganda te manie nyimwa ka gin mag Nyasaye. Aliniambia kwamba taifa hili nzima wale wako hapa ni wa Mungu. To nitie sida gi pek ma ji osekale. Lakini kuna shida na uzito ambao watu wamepitia. Kaja siku paro noketo gin mage ma ok gin mag Nyasaye. Ikiwa adui anadhania kwamba amewafanya kuwa wake na si wa Mungu. Koro biro lore winjo ni kaka ng'ato dwaro mondo mi odong gi Nyasaye. Kwa hiyo itategemea usikivu na vile mtu anataka kuwa na Mungu. Mano aonge gi kiawa. Katika hilo sina shaka. Kama tu winjo maber adier. Iwapo mtu atasikia vizuri kweli, okonyal dong e lwet jasike. hata salia mikononi mwa maadui wake. Mane momiyo ndiko wacho ni nobiro ir gige. Basi ndio maana ndiko linasema alikuja kwa walio wake. Sama wane chokruogni. Kwa wakati huu tupo kwenye mkutano. Adwa na wacho ni chokruok mibereni. Ningependa
mar Nyasaye. wewe ni wa Mungu. To wagi ma iye Lakini macho ya ndani onego ne ni nitie ng'ato mane diere ka. ikaone kuna mtu aliye hapa miongoni mwetu. Wagi ma iye Macho yako ya kiroho onego ne ni nitie ng'ama ne biro ire. ipate kuona kuna yule uliyekuja kwake. Onge ng'ama nyalo kawo gimoro kuom ng'ato ka ng'ano okone. Hakuna yule awezaye kuchukua kitu kutoka kwa mtu pasipo kumuona huyo. Mane momiyo Paul momera kawuoyo to wacho niya, Basi ndio maana Paulo ndugu yangu anapozungumza anasema hivi. ochomo time welone. Inamaanisha hakuna yule ataweza kwenda kwa Mungu pasipo Mungu kumfunulia. Wan kaka Nyasaye mwelonwa mondo wachopi. Tuko hapa baada ya Mungu kutufunulia tuwe hapa. To Nyasaye ok nyal keli ka onge giri ma en go mondo wanomiyi. Na Mungu hawezi kukuleta kama hana chako cha kukupatia. Mano kata ka jasiki osekweri, Hiyo hata kama adui wako amekueleza hakuna, ni lema to gimiyudo onge. kwamba wewe abudu tu lakini hakuna kitu utapata. But adwara koni ni in mar Nyasaye. Ila nataka nikwambie wewe ni wa Mungu. Ediro ni chimpil elak seche ma wantieni. Katikati ya mchana peupe kwa wakati huu tuliomo, Aparo wach ma Johana nowacho. nakumbuka neno alilolisema Yohana. Johana wacho ni ng'at Nyasaye winjo duond Nyasaye. Yohana nasema mtu wa Mungu anatii sauti ya Mungu. Koro ka in mar Nyasaye to kibidok kaka nibiro. Kwa hiyo iwapo wewe ni wa Mungu, basi hautaenenda vile ulivyoingia. Chokruok machal gi ma, Kwenye mkutano kama huu wabiro ka ji nigi dwaro mopogore opogore. tumekuja watu wakiwa na mahitaji mbalimbali, Wang'i mondo oelre mondo ing'e ng'ama ibiro e nyime. na macho yako yafunguliwe upate kumwona yule uliye mbele zake. Mano kata osiepni nosewachoni, Hapo hata kama rafiki yako alikwisha kuambia, nikech en ema ti iwuotho kode, ok iwuoth kod jal masiemonino. kwa sababu leo hii yeye ndi unatembea naye, hautembii na yule anayekueleza Ni kama iyudorie ni ok inyal weri kode. kwamba hapo ulipo hautatengana naye. Adwana wachni ni ibiro weri kode nikech wach Nyasaye ngima. Lakini nakwambia utaachana naye kwa sababu neno la Mungu ni hai. Wach Nyasaye ngima. Neno la Mungu kwa hakika ni hai. Kendo kama wabedeni, Tena hapa tumeketi wabede gi malaike mag Nyasaye. tu mbele za malaika wa Mungu. Wang'i onego yawre. Macho yako yafunguliwe Ne oganda mar lweny mochung' makedonwa. upate kuona taifa la kijeshi waliotusimamia katika mapigano. Mano kata joma osegore kodi tek, Hiyo hata kama waliopigana nawe ni mahodari, ok ginyal tek maloyo jal ma wane nyime. lakini